wadhi nyime weche machal kamago. Joma notonye masira mar olo mapek Mai Mahiu koro wacho ni nosemigi siem ewi masira mane nyalo jukogi kaluwore kod yawo ma kinde ka kinde ma Ol Kijabe mana seche machuok motelo ne masira no. Jogo lero ni kanise alwora nogo milome mondo migidar, kata kamano thothgi ne ok odewo wach makamano. Kaluwore ne giparo ni utegi nitiere mabor kod yawo no. Simfros Okinda ni kod ler. Koluwo kanisa, familia ma Mai Mahiu lero ni nonyisgi ni pi mar yawo mar Ol Kijabe kidek pong' kendo mole miere. Kata kamano thothgi noneno ni miechegi bor gi yawo no kendo ne ok gidewo mar dar. Seche machuok kende tok siem makamano, yawo no nopodho kendo ywero ute kod oganda tara e igi. Jamni kod mwandu e masira ma jopiny paro mana kaka lek. E od thieth ma Naivasha sub-county, joma notony lero kaka oula mapek no nogo gi nyang'eng kendo nego wedegi e thuolo mar seche manok kende. Peter Waweru en achiel kuom joma notony e masira no. Kata kamano owito min ode kod nyithinde ariyo, ka en Tom noyudo adhola e tiende kod hinyruok e kore tok ywere kod pi kilomita madirom 2 kowuok e ode. Kung'oa mguu ilikuwa imevunjika ya kushoto na johero huku kunauma kuuma. Sasa watoto wakati niliwafunika na bibi alikuwa kwa table. Mimi nikakimbia ni chumba ya watoto. Juu nisikia wanapiga mayowe. Kuingia huko hata hatukufanya hata. Tukasikia tumeagikiwa. Na wamenyamaza. Tumekimbia sasa. Tukafinywa hapa nilifinywa hapo. Tukafinywa sana na chini. Kutoka hapo sijui yenye ilienda. Hili jiona tu na huko. Sasa jana ndio nisikia hakufanikiwa. Waweru wacho ni chieng' Jumapile kanisni manie gweng'no nolando ne jokristos magi ewi masira makidek muoch e kaluwore kod pong' mar yawo no. Ni kanisa ilikuwa imetangaza. Watu walikuwa wametangazia kanisa. Sasa pahali ilipitia hiyo maji, hata mtu angedhani imeweza pitia huko. Haijawahi pitia huko. Juu haikupitia hata rowe. Ilipata diverse, divert. Ikaspendi pande ingine. E ward mar mine, Mary Mudhoni manowito wedege aboro ni kod lit koparo kaka masira no notimore chieng' wuok tich gotieno. Mary lero ni en kachiel kod wedene moko 15 noromo kamoting'o nyaka nyithindo matindo e od watgi moro mar mondo mine gichok omenda ne wuodgi manitiere rumanda kaluwore kod ketho mar goyo ng'ato. Nilikuwa na watoto 3 kwa kitanda, yani nyumba mzima tulikuwa watu 10. Sasa hawa wakaniambia, "Mama, ninasikia sauti kwa mbali." Wakaniambia maji imekuja. Mimi nilichukua mtoto mmoja, alafu sasa ile ukuta ikanikuta nyumba 3 na nyumba ya kuku na choo ikatukuta. Hapo nikatupa fahamu. Nikasikia mtoto ananiambia, "Mama, nishikilie." Na mkubwa ameokolewa. Na msichana mwingine na bibi ya kijana. Lakini watoto wengine wameenda. John Kinuthia yango ni kato bedo ni nowinjo kilando ni masirano ne nyalo timore, ne okodeo kowacho ni onge apisa mar sirikal manosiro wachno. Walikuwa nafaa waitane mkutano na waandae watu. Waambie ajitayarishe ama ajitaharize kwa hiyo nini, kwa sababu kuna endemu itakuja. Hawakufanya ile jambo, hawakuelezea kila mtu mmoja, hata mtu mmoja mwenye tu niliona akielezea watu ni MCA wa Naivasha, anaitwa Karanja Maria. Gisani apisas ma KDF kod rowere mag NYS dhi nyime kod manyo oganda e chuodho kar masirano, kanyaka sani ringre mamoko 2 oseyudi kamoting'o nyaka wich. Sirikal oyango ni kwan jomotho sani osechopo 52. Simfros Okinda.